jatend piny Kenya William Ruto recommend sani e microphone nino nitere kod shida matin mar mondo mi walose mondo nyakwara Ramogi Ajwang' owinje e yo makare. Mak mana paro no gi kanyo ibiro lose mana matin. Nyakwara Ramogi Ajwang' med chwalo ote magi kokalo yore duto te mag tudruok okinyi makawuono. Ote makamago abo bedo kasomogi e kinde mwadhi mbele kod twak marwa. Wuoth mar bedo kaka Singapore. Adiera kaduoki e twak FCPA Hesbon Omollo. Bende kwang'iyo gigo mokete maino nikech gisani mana ndini nyoro mabende ne koro kwedo agulu makamae ka koro wacho ni seche moko lero ok bibede. Iwacho ni maino gik mokete maino opogore. Niwacho ni nitiere sectors moko chiwo ranyisi kaka sector no mano mar somo e pacho kae manyaka sani podi nyagore kendo onge e okang' mabele ahinya. To sani koro ero wachugo agulu machielo mar mondo mi koro ta weche go mago maga kongo apeni kachiel kod bero sectors mamoko. Bende priority Sirkal masani oketo makare maneno ni katwa chomo Singapore to sectors moko okodong chien e wuoth makamano FCPA. Aparo ni ndini nyoro ni kare penjo mopenjo mak mana ni wapenjre niya sector machalo kaka somo education ang'eni nitiere ng'ikruok koni gi koni uchumi wako sebedo maber to mane sector moyudo omenda mang'eny mogik higni 3 mokalo osendik jopuonj 76,000 kendo ka chopo Januari gidhi chopo 100,000 giwie. Sirkal mokalo higni 10 mane uro telo ne Kenya nondik jopuonj koriw te higni 10 ne gin dhano 100,000. So nitiere atwa kata chenro mosedhi nyime maneno ni migawo mar somo ochwal mbele mak mana wan gi ng'ikruok kuonde mang'eny omenda bende tin omiyo mano nyalo miyo jomoko penjre ni to waketo teko kata maino magwa e yore mage. Adwa wacho ni sirkal oseketo maino e migepe ma paro ni dhi yawo piny Kenya. Pare ni kidwa donje National Infrastructure Fund mondo yawo go yore made di kawo higni 10 machalo moa Mombasa kadhi nyaka Malaba e border. Kenya era ngach midonjo go the Great Lakes region. Kao thuolo makare mar yawo Kenya ne pinje machalo kamago. Gagono madwa golo mwandu ne Mombasa kata kwa piny maoko katero Uganda kata Rwanda kata mana DRC koro nyalo yudo yot mondo miyo kawo mwandu chwal kanyo. Sama mano timre Onyango Gutieno mae kora paya ka mochomo Busiani nitie ohala be moyude koreka omiyo nitie kaka odhi medo yawo piny magi gik mok nyal rito kendo bro miyo Kenya bedo competitive nikech sama wueni ohala manwa time port ma Mombasa dok chien nikech jo ohala moko neno ni kamoro koro gidok Dar es Salaam gidhi gi kad mwandu gi kokalo kuom piny Tanganyika. Omiyo yawa payano nitie berne mang'eny mopogore maka moro kwarito budget wacha. Ang'ewinjo ka Ondieko wacho ni budget wa en zero. Ok en zero. Budget wa en deficit. Tieni en gi fuok. Tieni ni kamo negi igo budget mar siling 10 ma ingo igo budget mar siling 13. Koro ichako gi negative kidok chien. Mane mwasebedo kwa timo higa ka higa for the last 10 years. Ng'ama not loso budget manen gi fuok matin mogik e Kenya ka nen president Mwai Kibaki. Kano wuok to Uhuru kodonjo to en fuok mar bilion 800-900. Kamano bang' higni 10 owewa gi gowi mar 8 trillion. Sani ochopo 12 trillion nikech pod wamedo fuokno. Koro gima sirkal neno sani mondo mi watim gima ne nie katiba kata gima ne UDA olieko e Kenya Kwanza manifesto ni fuok mar budget okonego bed makalo atamalo 3 mar GDP. Tiende ni kosom budget kama wakete fuok mar 1 trillion cha onego wabed gi fuok makang'eny to en bilion moro 500-600. Mane ka wanyalo olo pesa matin kaeto gima osiepa ma osano wacho cha bedo mayot